Ariyo kod ariyo. Moko kuom jolar kombe gi otiko mag MDG e boma ma Kisumu koro wuok oko kendo kwedo mokalo. Okang' mar jatend duond burano David Ochieng keto girimiti gi ogai mar Kenya Kwanza William Ruto. Gilero ni okang' ma kamano ne jatendgi okawo kaka en owuon ma ok duond bura mar MDG. Kane adonje MDG nadonjo kang'eyo ni MDG ntiere azimio la umoja ma support telo mar ker mane jakom dwaro bedo jaker mar abich Kenya ka. Ne wago campaign, Ochieng nyokonyowa momiyo otiko Nairobi. Bang' mano nyokwanene nyaka seche mwaloseni. Ne waonge ng'eyo. An napomna kigona simu donjo mang'eny kipenja ni to wasedar wadhi e Kenya Kwanza. To nyobuoga kendo nyokawa gi buok kabisa. Nikech aonge ng'eyo mora mora. Kata wach mora mora madipo ni nong'isowa ni koro wuok e azimio odhi e Kenya Kwanza. E gimomiyo an kaka ng'ano manyochungi MDG Market Milimani Ward akwedo gi okang' mabor David Ochieng kuom kao chamane gi members ne magin wan ka ok wang'eyo to terowa e Kenya Kwanza. Chama ng'eny e odwa mar azimio ni pod adhi yiero machielo tabedo jakanyo no mondo warit go duoko madhi wuok e Supreme Court. Kantiere kony mora mora ma pod dhi dwarore ma jakom nyalo dwaro ne joge to pod wadhi wuok oko kendo pod wadhi support dwach jakom mar dwaro ker mar Kenya ka. Our party leader obedo piny gi jomoko adek to giwuok ne gidhi e Kenya Kwisha kata Kenya Kwanza magidhieno. Number one wawacho kaka an mawacho ni number chiel awuok e MDG party officially kendo I'm not a member mar MDG party seche mwawueni. Andala mana kaka jalweny wadwa wacho Raila Amolo Odinga the fifth mano babawa en wuonwa kata kanyo wan e MDG party mano nye ot matin to ka mama ni wuok e ot matin we baba udhi kamoro to kilu mama idong gi baba an wan ka e bwang baba e azimio no bedo gi challenge kata leadership structure mar MDG no kaluor mar wacho because kata an mawuoni be o kaluor mar wacho ni ng'ama nagone kura nagone Professor Peter Nyang' kura because be bwana mana wan go e party mar MDG macha chalo kaka chiro ji no dhi e chiro ng'ato biro nyiewo ringe to ng'ato nyiewo alotne to ng'ato nyiewo gire machielo to ok onyiso ni ujoka ng'ato because ubedo joka ng'ato ka nitie structure maber